twak mar thicho ko jatend migao mar pur Mithika Linturi dhi nyime ka moko kuom jod bura koni twagni idhiro e yor siasa. Linturi tudo kod wach mbolea mabandia marien bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula nyocha ne yango ni twak manochwal mar thicho ko Linturi noluwore kod chike. Wawinjane kaka twak makamano dhi nyime od bura mamalo. I request that you address the members through the chair. Well, guys. But the Honorable Mithika Linturi, the Cabinet Secretary responsible for the Ministry of Agriculture and Livestock Development, through a written submission as a response to the fertilizer subsidy program to the Departmental Committee on Agriculture and Livestock Development, submitted that the National Cereals of Produce Board, NCPB, signed an agency agreement with 51 Capital Africa Diagram Industries of the past March 2022 for supply and distribution of GPC diatomaceous for its commercial function, and that the product was not sold as a chemical fertilizer but as a soil conditioner. Attached in is a copy of written submission from the Ministry of Agriculture and Livestock Development response to the fertilizer subsidy program, Honorable Mithika Linturi, Cabinet Secretary, on March 2024 to the Departmental Committee on Agriculture and Livestock. That document is found on page 47. Are you there, Madam Chair? So you do confirm that the minister, through that submission, was responsible for the supply of this fertilizer through NCPB? Yes. Yes, he was, because he's taking responsibility. He's telling us that it was not fertilizer, but it was oil or soil conditioner. Yes, please. Because why? How can you defend what you don't? How can you defend that which you're not part of? How did you know in the first place that it was not fertilizer but a soil conditioner? And to disapprove this fact, then the minister should give us. Mr. Amboka, we'll at a better time, yeah? You have confirmed to the House that the minister was responsible for this bad fertilizer. But was it proved that this fertilizer is not good? Maybe I can refer you to paragraph 7 of page 14. Page 14, paragraph 7. Yes, that on 13th March 2024, the Managing Director of the Kenya Bureau of Standards presented a written submission to the Departmental Committee of Agriculture Livestock in regard to the fertilizer subsidy program, and submitted that on 25th January 2024, KEBS signed a contract for SBL, Innovate Manufacturers Limited, SBL, to manufacture and distribute an organic fertilizer in the brand of BL GPC Original. Later, KEBS discovered that, contrary to its contract with SBL, was selling a product that was marked as, but was not the brand of BL GPC Original Fertilizer. And attached is the copy of that submission on page 129. But indeed, a government agency in charge of standards came and confirmed to a committee of the National Assembly that indeed that was not fertilizer which was supposed to be supplied. That there was fake fertilizer. Honorable Chair, what else are we waiting for? To understand that there's fake fertilizer and somebody is responsible for the fake fertilizer, and that person is the Honorable Mithika Linturi. Now, Mr. Amboka, having highlighted that you found out that the fertilizer was substandard and the person responsible was the CS of Agriculture, Mr. Linturi, did you bother to find out if he tried to remedy or try to save the situation or something like that? And with this, I want to refer you to just answer that first.
To kaluwore gi mano, jafwambo marwa Chris Owino bende nodhi od bura kanyo kendo watudore kode achiel kachiel mondo nyiswa ni to chal nade. Kaluwore gi bedo ni wacho ni moko kuom jood bura wacho ni wach Mithika Linturi no ok en kare ni itude gi yore mag siasa. Chris Owino, kapo ni inyalo yuda makare, inyalo lerowa kaka twak osebedo kadhi nyaka nochakre e seche mag okinyi. Chris. Erokamano Milton, awinji eyo maler, awinji eyo mopie kowuok od bura mamalo kama chenro mar winjo twak mar sich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono e seche mag okinyi mabiro bang' ka odiochieng' manyoro komitini mar ji 11 motelne kod jood bura ma Marsabit Naomi Wako ne osewinjo kwayo mawiye kata kwayo mohiu motelo ne chako winjo burani ayanga odiochieng' ma kawuono. Koro odiochieng' manyoro moko kuom weche mane okinde mag Mithika Linturi kod Jack Wamboka ma en jaod bura Bumula ma ochwalo paro ni e nyim od bura okelo ne en mokwongo okinde mag Jack Wamboka kotelne kod John Haminwa ne dwaro no migi thuolo mar kelo joneno manyien kata kaachiel kod neno kata ranyisi manyien mar konyogi tedo burani e yo malong'o mar lombo jo komiti mar ji 11 motelne kod Naomi Wako mar tero pacho Mithika Linturi. Moko kuom joneno manyien mane gidwaro ni od bura migi thuolo mar luongo en koting'o jagoro mongirore e migawo mar pur Dr. Rono kaachiel kod jatatije maduong' mar kambi mar Kel Chemicals mane wacho ni ne ochune ni mondo oyie kawo osigo kata ting'o osigo kata ting'o msalaba ni ne okelo mbolea mabandi gino magiwacho ni ok en adier. Ne ochune kod apisas madito mag sirikal mondo oyie ni en mane okelo mbolea mabandia. Koro okil Kamalo Kamar Jack Wamboka ma en jaod bura ma ochwalo burani ne dwaro ni omigi thuolo mar luongo joneno ariyogo, jatatiji maduong' mar Kel Chemical kaachiel kod jagoro maduong' mar migawo mar pur mano Dr. Rono. Mopogore kod mano, okil Kamalo Kamar Mithika Linturi mano Mudhomi Thiankolu ne dwaro ni jakom komiti kata komitini owit oko kwayo makamano kagiwacho ni kaluwore kod chik matayo winjo bura en ni ok nyal yiene ng'ato mondo okel joneno manyien kaachiel kod neno kod ranyisi manyien mane ok ochwal ne od bura kinde mane oter paro mar sich oko Mithika Linturi e nyim od bura kendo puoth kod spika mar od bura Moses Wetangula. Mudhomi Thiankolo wacho ni mae po ni komitini oyie mar kelo neno kod ranyisi manyien kaachiel kod joneno manyien mane onge e kinde mane ipuodho paro makama kod spika mar od bura Moses Wetangula, to mato dhi hinyo Mithika Linturi nikech ok obibedo kod thuolo mar kolo neno makamago kaachiel kod ng'iyo ranyisi makamago motelo ne kawo chung' margi. Kata kamano, kopogore kod mano, Mudhomi Thiankolu bende ne wacho ni kaluwore kod chung' margi, burani ne ok ochwal e yo maler, ne ok oluwo chik. Ne giwacho ni Mudhomi Thiankolu ne okawo chung' motegno ni burani ne ok oluwo chik madwarore mar golo e apisi jatend migawo kata apisa maduong' e sirikal, gino manomi nodwaro mondo komitini mar Naomi Wako owit oko bura makamae. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono komiti okawo chung' margi kendo jakom komitini Naomi Wako ne owacho ni jokanyo mag komitini 11 ne ong'ado gi duol achiel ni Jack Wamboka kata ng'ata manie burani ni thuolo mar kelo ranyisi manyien kod joneno manyien po ni ginyiso komitini ni biro mar neno manyien kata ranyisi manyien biro konyo e yango adiera e wi bura makamae. Mane gichiwo seche ma okinyi kendo giwacho ni Jack Wamboka ni thuolo mar kelo joneno manyien, ranyisi manyien kaachiel kod neno manyien, to nono ni neno makamago kod ranyisi makamago dhi konyo komitini e yango adiera mar bura
magidhi nyime kod winjo e sani. Mar ariyo bende ne giwito oko kwayo mar Mudhomi Tiankolu mano okil kamaloka mar Mithika Linturi mane owacho ni bura ne ok ota kaluwore kod chik, ne ok olos kaluwore kod chik. Ne giwacho ni spika mar od bura ema nigi teko mar yango ka bura makama ne ochwal kaluwore kod chik kata ataro mar chik. To kaluwore ni spika mar od bura Moses Wetangula ema ne osepuodho bura makamae kendo wacho ne oluwo chike moket mar tich oko jatend migawo kata afisa mar sirikal, komitini onge kod teko mar dhi ataro kendo yawo bura makamano. Gin giluwoge mane spika osemiyogi. Tich gi sani en tich mar nono adiera ewi seyo mitudogo Mithika Linturi ma ok ginyal kendo dok chien mar neno ka burani ne ochwal kaluwore kod chik kata ne ok oluwo chik e kinde mane ichwale. Koro seche ma waloso kodi ni en kinde ma kweth mar Jack Wamboka ja od bura ma Mumula omi thuolo mar kelo neno mare kaachiel kod ka ochung' nyiso jo od bura gimomiyo odwaro Mithika Linturi odi pacho. En thuolo mar Jack Wamboka kod kinde mage mar mondo onyong' jo od bura ni ang'o momiyo oneno ni Mithika Linturi ema nyaka ting' osigo ewi mibadhi mar mbolea mabandia. Kata kamano ukil kamaloka mar Mudhomi Tiankolu, ukil kamaloka mar Mithika Linturi, Mudhomi Tiankolu okawo chung' motegno ni burani en bura mar siasa. Oonge kod mise mare, oonge kod adiera e iye, en bura michwalo gi siasa kendo odimo e wang' ni Jack Wamboka itiyogo kod jaod bura ma Argai ma bende ne en jahera machon mar jatend migawo mar pur Mithika Linturi mano Marian Ketanyi. Mudhomi Tiankolu kaluwore kod weche mowacho nyiso nyim komitini en ni jahera machon mar Mithika Linturi mano jaod bura ma Argai Marian Ketanyi ema tiyo kod Jack Wamboka jaod bura ma Bumula mondo kel bura makama mar ketho nying Mithika Linturi kaachiel kod gole e apis. Kendo nyiso komitini ni kik yie mondo oti kodgi kata orwakgi e weche mag siasa kata e weche mag hera e kind ji ariyo mane oseherore, ka wacho ni komitini kod teko kod luor maduong' mokonego bed ni irwake ikete owinjo weche mag hera e kind ji ariyo mane oseherore kendo ne osewere. Wach makamano okwed mokalo kod kweth mar Jack Wamboka. Jack Wamboka wacho ni oonge kod ywaruok e kinde kod Mithika Linturi. Otimo makamae e lo jopur mane ousnegi mbolea mabandia, jopur madak chopo e nyim od bura kae, jopur ma sani koro kidiro chiemo makare kaluwore kod mbolea mabandia mane omigi kendo ne opuodh kod migawo mar pur motelne kod Mithika Linturi. Ka owacho ni otimo ma e lo jo Kenya, otimo ma e lo jopur, ok notimo ma nikech itiyo kode kwedo wach makamano. Koro mage madhi nyime kinde ni ochopo kiny to dhi chopo thuolo mar Mithika Linturi biro kod kinde mage kendo chung' mar kwedo weche makamago ma iwacho odiochieng' ma kawuono kod kweth mar Jack Wamboka. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, achiel kachiel